Nyat mak dong era debe manu wacho ni bro baro e. Med ngani abro. Nyagi. Mama ndikani kare noko bero nyada. Kata ber no cholo ringe kamano. Nyako di dodak maber wacho. Jaberi ni mainka. Ane manka. Inka nat. Supermarket mane manganga na yawo gi chiega. Koro wadwa timo nang'o achio chola. Wachala no kose biro kuri in ling. Koro wene juwo dala. In koro ling. Kise kelo na. Koro ling. Hey, sidi kanye. Tere pesa. What na go de mino tenge simu ni mondo ang na kaw gik moko gowi kae. Jaber dong Hey. Uchiwo ga gowi. Winjo lamba mana kwane ra debe na kwane nyako ra debe bo de nyako mo matiti. Lamba winjo. Mayo. Wewe. Jadolo, you wanna dig in Manolo, Jadolo, Apai Mondo Ilandinjili Maradie, Niri Magwenga, Iwonogi Hera, Imio Waketo, Utewa Jadolo. Jadolo, you wanna dig in Jili, Manolo, Jadolo, Apai Mondo Ilandinjili Maradie. Nyage. Toni mondo dhikanyi gokinyi ma achie batha to kanini ang'iye bathani. Ne antie gima de to kot kucho. Ntie gik mane waloso ga. Madheni tindi dwaero moloya donge. Ntie mana gima na mondo chio kana loso ne madhe to kot kacha. But ase mana tieko sana dwa dhi e chiro. Ase kala mbele kae kang'ama ok nena to kiwuok kodo. Koro idwa dhi e chiro. Idwa dhi e chiro koso wadwa dhi e chiro. Adwa dhi e chiro. Kipichni no. Tidwa dhi koda. We walo nyako. Kaka irwakri ni. Kaka rwakora ni manade mipenja. Gilong mirwako no gojende masani rache gweng malich gi. Tidwa na dhi kodi. Kaka inni. Kaka anni. Dong ni nena kaka anni. Omera gilong mirwako ni idwa dhi e chiro kendi gojende masani wuok e gweng kama richo gi. Ha? Idwa no dhi neni. Nyalo kata muonyi dhi ngogi dala gi. We tugo koda nyako gemna shati kujocho. Nise nena onge ng'ama chake neni kendo. Be onge ng'ama chake neno. Itimori nade? Ere mana an matar mi wewi an dak ni dhiri yo maleny go. Iwe ni berberi. An matar ni an mana kawi. Getar na ni te. Jogweng be weni gibiro nyalo. An ok du maya bwana. An ok unyal nyala. Makata tek kata yut. An ok unyal nyala. Be an kaka kuparo na thonu biro tero jaoda. You can't my friend. Ka thota tho kode. Ka thota tho gi mara. Une mana no tho moda ter mekugo. Kasri.
ya usia. Obuoga. Cukup tendai dong jadi tinggal biro bibi nanu kude. Nang bebo nena, koso konena. Aku mio okona pepe dienda. Okona pepe kinana. Jadi macam. Anaki right. Gua benda arah kadua sekian. Anaki right na. Eh. As, kelo na mana lau jo bura ni. Baingi ni lau mana watu wangu diri mana ni bura ki wakamba moko. Lau ena rainbow. Rainbow, bas. Sawa kabisa. Kurwa de. Wanwari ye. Iwe na kiki mamun paroga. Oho. Abra kati miyo ngato tari. Iwe na kia. Miyo ngato date. Iya, paciran. Date no jaja kodi ngano jorat bakodo. Paciran ya. Pacokran. Pacane mabro konya ki odon. Saya dora. Jamu kali. Boy, siapa engineer? Itu kilo nando dasar. Masih riti stol kai banyak kan ini. Tokoro piki-piki niko ketere kakalo tigi biashara na usiana piki-piki. Parena na seri tima oljite useyepe chiro ni man kenda ni mapoka yepo. Mako tokorango. Wena agutuni sani agutuni kenda agutuni nanda ngotinto. Tumachado ngomboto. Tumachado bejinga. Usachio wadi mane achula nunu gobini kendo. Tokoro kata kiwoto gichiwo wadi chiro yawa. Tisonge mana malich kagi maina mari kama. Sulu. Gimana ini tukti kende? Kenji wadu. Mano to onge gimi kendo osiepa. Podi po manyonde. Iya. Ineno gimoto mirana endarano. Ngeni piki-piki no dwa nega mokwongo. Mani sana enda statement. Piki-piki no kedwa negi. Macha ne uria urasa yun ke Elija direct. Sino jo pengi ti merga. Kongo to mangoka. To donge ja pengi riembo. Kongo mengo. Koro siepa. An gima miyo piki-piki dwa nyona stress an ga adi a beach. An gi tagruok gi misiech gi masichni togol. Achiel kuomgi. Nyathi ochwora manine na misicha. Mane pasta cha. Odonje kongo. Amisor donje kong gi chode. Mano mokwongo. Mar ariyo. Nyithindo donyo to nyithindo ywak mana oyo berber. Sauti ningiti adi oda adek. Nyithindo odenyo sani ma nyithindo ywak ot mana ngiew. Sauti opogre rayo. Nyith mako chingra to. Mar adek. Adenyo. Ya nyuol mang'eny ni be kararach. Mar ang'wen. School fees nega. Mar abich okanyal chudo. Sani gope nase ole dukni moluora te aluora ni. Okanyal wuotho magutieno. Atim nang'o? Atiko gi gina bich. Ni wacho ni gina bich gina uchiel. Wacho ni an gi sida
Sida mang'eny. Chako gi. Uchiel. Yes. Wachage kare nyithindo ka. Po nyithindo kech ka nyithindo ywak malich. Yadh chwar ni sirikal chiwo nono. Kawe me nyithindo. Ngoto na wangi ilunga ni jaro kegolo wudo kaka pambara chargere gi doge jaka siri luna kidi woy makwach woy materengeny to gi mumora ro ni ticha dek sario ginus wan kodu e Lolo TV waneno kodu jadolo omboto let me relax. Mara reyo iwacho ni chode to kenda misi ok ja chode no chodo chon manun gi kanisa man sadaka donjo unyodho kuom sadaka sani to ko chodi chakre kanisa upodhi nyiri no ringe te maibe kendo kinyalo we sani to dere adere amisi chwara dere kiwe sani ok chodi korka kongo ka to jadola misi kaka na unjo ko pakre riambo komadhi amisi komadhi kongo okbil kongo amisi komadhi karoti mango kanye hango makobiro to kwanja amisi kuoto kongo wengi mikuoto achaka winjo kendo kiwacho mana cha siti gogo pangre ka witamus mabe moko wich ng'atidi e nyithindo kar fiska to dwa lamo to lamo mamisi ok nyal gowi ti kuodhi tindi jagowi gowi to gowi korka gowi kanyo lakini gowi to ng'ata nigo kata sirikandwa ma Kenya nigi gowi lakini kata sirikandwa ma Kenya noko charge nigi luoro wasunge koro kata ka gikwa gowi sani to wasunge duoko to unok ne ka undiere ucha un usedhi di malo makoro uchayo ji to koro radi bana lemu chung mana jawo do biro cha mana kwayo ni Nyasaye mundu manyi madam Nyasaye oloche bwana Nyasaye oloche bwana iwachango nade dong yudo madam biro iwacho koya kanye dak pokasane madam ni dala wa sani koro wadwa wuotho joma chalre punda koro dwa chalore ka iwinja madam biro ni bwana madam iseyudo madam ni bwana nade pokaneno mera to manyisi madam ni dala wa babu dong noedhore babu oedhore nokelo no chola dhako ochola be koko lalwa kia kata pino dhego bwana dala ukanyo wale ngeny wewe mano dala wa bwana iwacho ni bwana macha mari bwana radi macha mari bwana macha jaudi bwana bwana wang ni koro punda chalre yani koro wadwa vedo tapenji how mangiso ni koro kidwa dhako akokidwa to wachi kokidwa to wachi wach na pimna ma mari sani ngat maonge timiyo nyako nango nyako dang boyamo kanyo indu bana nyako bingi gima nyako en bana madam bwana nyako mayom bwana matete goro dang boyamo kanyo to inka gimitemo wacho ni an gi girlfriend sani ni maber wikelo chunya machiegni bingi wach mowacho ni no ka kel chunyi sani ni machiegni mano gima nasekelo koro temo wacho ni radi ni gimanzi the thunderous man sani ni madam bwana bolongo nyako chaber bwana ogwande ne ya ikona mane kaka en dungi na ero gimiero koro pimna ne rangi ben rangi ya tao pimna gadwa ni sama ka pimo ne kata majamaga apimo ne gibana unpo kuneno mansina to chal kamae pimna adu radi nyako ni to pokanene bwana inga swara kabisa kama swara na ipimo na mwondo kata mapoke neno inga chal nade to kora peje matinde itindi dhero chal police mastima ni chacha electrical wire
Mungu timati huok yawa. Aliye juu panda ngazi ufuate huko juu. Inyalo paro diere moko ibukri gole high table. Kuma na bede gi pete machamre gi gweno gi ringo gi chuny gi gik moko adwa kata luongo nyaka kiango. Tigola titede lowa matasia. Iketa gi nyawo gi strungi. To skari ni mna kaka gi kibos. Hey, amako ni siapna. Ni makona? To maka wena baba wena. Makona sewe. Tuwacho kana aliye juu. Fuata na ngazi. Hapo yani apenje. Yani tagrok nor nyaura gi M-Pesa gi Bluetooth bira. Tibe kamondo ini be accept. You don't accept. Hey, accept. Kudi moko kuma misi hawa. Dano konyo tek. Kwenti no sebi olugo kumi kanya adek. Karigino mboto na yalo nchieng mor dano no miwa luor. Dano no miwa luor kamae. Jomo chai. No luri duto. Hey. Adwa konyo. Konyo area ni tete nadi. Lo wako mboto. Tok dalo mboto. E kanisa maro mboto. Radebe mwenyewe the thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man. Ngeta kok mana lolwe. Chieng picha dek Sario ginus umetoka nje. Ha! Time out. Warumbwan. Kawan tu kau ada cakap kanye. Wan pitan ni kanye. Kau ada lot kanye. Kade ka koni gowintie. Kade koni gowintie. Kadog pate kota gowintie. Tosani poko donje ot. Wase olo makoro akia. Hey. Jaoda mungisa ni nyako ni nitie to jaoda kunyago yano. Jaoda kine pak nyako moro ni ber. Ngoja bingi nyako na dier. To kine daka nyage mamara jaoda. Tako ma pitch ni melik pada ber. Kine wach ni nyako moro ber. Bo kawe time kabisa. Winja ready. Bana iketo chunya ma yani kat nyako no ber bwana ma in kokidwa nyako to wacha bwana wanyalo manyo kata mana ngebe kata kuti to amiyo nyako no bwana ne kare wakaona fine thank you chamari bwana na bari na koro wadwa watimba ai mano kuri selo ko walking style kikuru sanini madam bangi girlfriend to manini girlfriend mapoke neno kinene ukidi faint kendo bene ndi kacha adilose adwa ni kuro sama bwana yawa kuri ndi mitim ready gimitim angwadhi dala mundu kuri nene ok wadhi mondi nene wadhi mondo wanene hambe poka neto gimamora ni kuro ni ready ni girlfriend kuro kuri ibru gutho aya nyasa mayu yeso bounce ga ubro bounce bwana ne ilungu ni mudhoko inyocho kuyu nyasa chela wana bwana wachino kinu bi adinyo ni nyo
Okinyo. Nakanga. Oh, wa Uganda. Oki. Ini mi uso kongo ka? Alma uso kongo. Oki nyuma chuora kosoma. Sema nyo babani. Okinyo. Okinyo mi keto chuora. Kaketo dongo biro kene kaywa Ha? Kaywa no bi. Ko chune no bi ka. Okinyo. Hey. Baba pita. Jadolo, you wanna dig in Gili, Manolo. Jadolo, apai mondo ilang Gili, Maradie. Niri mabwenga, iwono gihera, imi owa keto usewa jadolo. Jadolo.